Wuok e mbalariany mopogore opogore Imbo mar Kenya omiyo jopuonjre mag sikund primar ma Shikoti mayudore e ward ma Busoso e kar chung' od bura ma Lurambi e kaunti ma Kakamega taulo mag ria kaachiel kod wuoch mondo mi okonygi kedo kod mineme kaachiel kod neno ni jopuonjre manyiri odhi mbele gi somo. Kane otelnegi kod John Murambu, rowerego wacho ni girwako okang' mar miyo jopuonjre manyiri taulo mag ria kaluwore ni jopuonjre mang'eny weyo sikul nikech koso taulo mag riago. Bende ne gikwayo jopuonjre mondo mi machuo mondo mi onywak gi lwedo mondo giker kod yedhe mamero ji kaachiel gi timbe mag maundu. Japuonj mar sikundno Jacqueline Otundo ogo erokamano kowacho ni maingo jopuonjre 100 ne oyudo wuoch kod taulo mag ria. As youths, we thought it is a good idea to engage in such activities because most of the time with the na ile akili ya community kwamba vijana mostly ndio wenye wanapatikana kwa ile weird characters, behaviors and so on. So we saw it good to at least be unique by serving the less fortunate children in the society. The funds are from ourselves. We contribute the little we have, put it together and fund the initiative. We look at our girls from schools and we discover most of them fail to come to school because when they are in their periods they fail to attend to classes. That's why we come up with this idea of buying sanitary towels to them and then support even them to buy for them shoes. I was doing a research on jiggers and I was looking at the relationship between the host, the agent, and the environment. And I noticed that people coming to school barefooted are very much vulnerable to jiggers. And that's why we started an initiative of donating shoes to people coming to school barefooted. Hapa shuleni tumekuwa na wanafunzi wengi ambao hawana viatu, wanatembea miguu chini. Tumekuwa na changamoto nyingi ya magonjwa kutokana na uchafu. Kwa hivyo siku ya leo najua ya kwamba hata wanafunzi wana furaha kwa sababu at least wako Gi kanyo mwachopo e giko mar weche manyien mag migago. Wadich ahinya odiochieng' ma kawuono. Wamedo kawoni mathoth mabiro kelo ni weche manyien mag ang'ich welo kod oimore. Oriti masani. Nyinga Milton Ochieng' Awuor.